Machiegni janeno mar Lolwe TV kamoro amora ma intiere odiochieng' mano ma kawuono kendo arwakini machiegni chenro mar Rameny County. Chenro ma bende wang'iyo anene to dongruoge mag county wa nyaka ne devolution donji chalo nade, ang'o ma bende timo to wasechopo kanye kaka oganda mag onage. Abro tayi chenro niluonga ni Jesse Omondi Elo Haron John ma bende koro jamiga chenro ni kendo kawuono studio kae wan gi jatelo mochung' ne riwruok miluongo ni Transform Empowerment for Action Initiative Team. Migosi George Collins Wuok machiegni ahinya. Erokamano. Machiegni ahinya e chenro ni mano mar Rameny mar county. Wang'iyo anena wadang'iyo focus mar wang'iyo anena Kisumu county. Dongruok mare. Mokwongo iluongo ni Kisumu en Europe. Be Kisumu en Europe kaka iwache no. Wach mar Europe no to wabro keta side mondo. But gima ero ga wacho ni ok wanyal wacho ni onge gima osetimre. Nikech wan gadieri ni budget osebedo ka biro Kisumu ka kendo governor gi lange gi MCS gi lang gi gisebedo ka gi involve jopiny e weche mag public participation. Koro odhi bedo Europe to pod ok obi bet. Mago to mana mbaka mimanyo go kura ma 2022. Pesa mantiere kendo nyadhi kete Europe kaka iwacho. Ok nyal. Nitiere seche ma igo siasa gi seche ma koro ji tiyo matek. But ka pod koth kochwe Kisumu to drainage system pod muomore. Pod ji ywak nikech kayo gi. Pod infrastructure maber pod onge. Ok nyal bukri ni luongo Kisumu ni Europe. Koro Europe pod ok en Europe pod bichope kata higni 20 mabiro. Bor kabisa. Kaluwore gi kaka wadhi sani ni maybe in the next 40 or 50 years. Wakompea nego gi counties mago moluorowa. Molo sana ma Kaluo. Dong wayudo ga ni Kisumu dhi kamoro kumochomo yo makare. Wakompea go wang'iyo ni counties mago Migori, Homa Bay, Siaya gene. Gima timre gi Kisumu to mane momiyo seche moko bedo gi chandruok maduong' gi Kisumu county. Nikech Kisumu nigi advantages mang'eny moloyo Siaya, moloyo Homa Bay, moloyo Migori. Ang'o momiyo awacho kama? Kisumu county ni nyaka gi Kisumu city. Mibro yudo development partners nyenye kabisa. In fact gik minene ndara miloso gi mago gik KUP. Mago gik city. Mabedo supported gi the donor. An pod rito neno gima nyongo setimo. Implementation etimo gi governor. Samoro tudruok mondo KUP mondo chop. Ka warango gima dho kisungu luongo ni prudent use of resources. To nyaka warang pesa ka pesa gi budget line item. Nyaka wang'e ni national government omiyowa pesa di. Nyaka wang'e ni private sector omiyowa pesa di. To nyaka wang'e ni donors omiyowa pesa di. Kod kaka gitiyo. Mano nyaka wang'e. Ok wanyal keta gik moko jumla. Ni koro oseketnu anywande ng'adi. Hapana. Ng'ato ka ng'ato nigi thuolo mar timo nikech seche mitimo ripodegi to report ka report dhine ng'ato. Jo France report dhine gi, jo World Bank report dhine gi, wabende wadwaro ni treasury yudo report marwa. Mane kaka nyaka wati. To mane omiyo noyier ngire nikech en plana mong'eyo kaka iplan gik moko e yo makare, ok nywande. Be paro ni kapo ero ni giyudo donors mopogore opogore KUP wantiere kanyo kata jopinje moko investors moko bende. Wayudo ka chalne itiyo kod maber. Ing'e gima timre ni pesa donor to nyaka itigo maber. Nikech gibe gin gi officers gi mabiro kawo thuolo mondo cheki. Iluongo ni value for money. Mabende koko ti maber machalo chichwa market manoger gi World Bank. Masani ka koth ochwe to koth muomo cha. Very soon wabro dwaro explanation kata donor bro dwaro explanation. Ni bwana budget mano dwaro na miyo. Tang'o miyo piriembo ji chiro ni. Wang'ene status wacho wach mar chiro. Wang'ene status mag jogo ma uso e chiro mopogore. Wang'ene no dare no gudi kuonde chiro mopogore Kibuye joma ne uso kuonde mopogore ma gidonjo kuonde moko sani iluongo ni Corona market sana stadium. Status mar gi chalo nade? Anyalo wacho kama. Adieri makende ni ber ka jauso ni kama ler. Sequence mogol go joge manoko time yo makare. Nikech an pacha moro nyisa ni kidaro jika to tiek kanyo iduok jogi kore kitimri nade idhi muko kamoro. But ibro realize ni e kinde mang'eny kit muko mosebedo ka timre mag jok ma uso gi too much. To moko bende koro chuno ni nyaka jomoko dhi e court moko giva bende nikech ng'eni seche ma wadhi e court to miyo projects chung. Koro anagombo mana ni county government ma Kisumu obed gi a systematic way mar timo the upgrading. Ok ni uchiwo cheka wuono kaka gik moko masani timre town ka. Idono kaka line moro to dhiga nyaka tung kucho. To mano be owe ochako kawo moro kumoro be to chako dhigo nyaka tung kucho. Makoro sani gitamo kata ji ok nyalo operate yo mar stadium every Saturday. Yet jariembo kata ja pikipiki nigi right mar tiyo gi ndara ma kori loro ni. To ma timore nikech koro imanyo jo uso bose goko. To which be will ka ni ndiyo iloro ndara to choma gi jogi dwa dhiene kanye. Iloro nege kanyo kaka mano mowuok ka chok ka nyaka lo momba Koro choma jogi dwa dhiene. Amenities mage man kanyo ma dhi konyo jogi. Aya sani wan gi corona.
enforcement mane moketi mondo ji adhere to the protocols. Ma COVID kod donjo kachacha sani akia kaka nyalo bet nikech people are not taking care of themselves. To nikech jogi bende nyaka us to gin giwegi bende gibandhogi. Koro yudo ni tich tek maka kinyalo timo onge. To magi are some of the things maduoko dongruok piny. Ng'en ng'ato penjore nikech jomoko ne paro ni samoro jogi nodar e chiro ma Kibuye kuonde ma gintie nikech dhungruok cha ne wach corona mondo nitergi kuma oyarore. To at the same time kendo chake yudo ni kuma gintiere gi dhungore. Koro wang'e ni to county ni samoro nong'iyo wach mar corona koso ne ng'iyo ni mondo los ne ji chiro ma spacious ma in fact an gima nyalo nyisi Jesse ni next time kwa timo interview machalo kama wadhi mwalo kacha mondo jopiny one gima wawacho nikech seche moko bi wacho ni waketho ga nyingi ji iwacho ni yajo gi wang'e ni to gik mowacho go bentie dier ok inyal kao open air market to kiket gik machalo kaka choo pi maler ma safe ma ji nyalo modho nyaka bedi. Owachno ni sani nyaka wa keep distance, mago protocols muketi, mago ji ok rang. Owach ni warwak mask, mago ji ok timre nade, mago ji ok tim. Jesse, we are trading on very dangerous ground. Aparo ni ka jogi notere te stadium kaja. Apa ni maybe in fact notere ko sa okapukele. Ko sao oter jo mtombo kwa ni chokel machiegi. But apa ni samoro no migi thuolo mar tiyo gi chope mag stadiums ka. Nikech tuke bende ni chochung body. Mano nyalo kigero school tirango population. To kata ka tuke nchurumo, macha is a sports ground. Monego bende jok moko nyalo dhi tim exercise. Why are you denying rights gi mondo begedhi kuonde aina? Mane kuma koro chandruok nitie. To kinyal nyisa ni Kisumu county onge gi lo. In fact, kamonego bende jochirigi ni tere en but prosperity kacha. Ntie park moro kanyo governor koro bro neno ne jogo kanyo. Koro di Mano Victoria Park. Victoria Park nie ga gicho. Anga mone kawo jomtumba ka hotel kanyo. Mondo buwari ye mondo tima tek mondo los ne joka chichini gi rum. Ango mi confide jogi kama tin ma amenities be onge. Un kaka riwruoge ma bende samoro kedo ne ratiro mar oganda kaka riwruok mar Transform Empowerment and Action Initiative. Yes. Bende gigi wache media koso bende nitiere samoro ma ombe udhi utero petition moko mudho ndik barua ne governor pacho en kama. Mago gik mosetimo to momiyo neno kaka uthuolo mondo abika wach gini ka. Nikech seche moko kindiko barua go be okoso wanacha body. Koro mato ang'e joge nyaka wang'ne. Mae tich motiyo nyaka wapar ne ni bwana. Gima no wacho cha ema pod wanwa ka. In fact, magi ma professor kunego bed ni ni oro ng'ato. Idho motoka, dhikal kachacha ine. Bas kuri ni make report. Nikech seche moko ibro wacho ni waketho nyingi. Mama go gikma bende wang'e anena bende city manager ni Chowel. Ma napar ni achiel kuom jogo bende koro ne push mondo city manager ma John samoro tije no kumor godo ahinya. Olok city manager machielo wan ga bala wanga gol Ombara. Bende uneno ka samoro tich ma bende koro chako nyalo biro chopo Kisumu kamoro. Mokungo tik. Yes. Anyalo bedo unfair ne abala nikech kore ko chako tich to kadwa bedo unfair. The only thing manyalo wacho motimre na maber ni for the first time Oland tich mar city manager mabende ji nyose bedo shortlisted makoro ji detimre na ji aparo ni mano is a good thing manyaka wa appreciate. Kaito mar ariyo abena neno ko chako tingeni sani kore ko chako to nikech be ang'ini samoro bende en gi interest mar tij cha he might put so many effort mabenda neno onya chako godo kapoko kanyo oselande ni jomoko bende ni gara yas mang'eny jomedaro yes ochako on the right direction okanyal tawo wacho the only mistake motimre ni olor ndara to onge amenities ma ji nyalo use kanyo dwarre no chekane mani loro ndara ne kata mano ndik barua ne apa nene on Thursday kata Friday nanene bende no wacha ng'ango mano bende uparo no kako riwruoge makedo ne ratiro mar oganda mokungo tik yes an mana kuonga golo complain ni style miketho go gik jogi to kumimiyo gi ma sufficient onge oken gi maber magino no chopo ne kata mna city manager kae to mar ariyo aparo ni kamoro okuno bedo advised appropriately gimomiyo wacho kama kawarango kachok kacha nti kama iluongo ni Professor Nyong'o Botanical Garden. Yes, mano dar kacha kanyo kikoteri ji nikech kanyo sepedha yien but nitiere space moro kanyo mabende no los maber an naparo ni kacha cha be na suggest ni bwana jogi just one day oket kikacha baso man chochi moko ma movable ma portable mondo be otimruok nadi oket nikech en gimitimo ni Saturday but not lora ndara nikech ndara kore ketho right mar ng'at madwa kalo kanyo accessibility to magi moko wadwar nikech samoro private owners mag mtokni biro dhi e court ni bwana uloro nwa ndara nango akeni momiyo county government mag Kisumu ero gik court ni gigo kokon gigo duoko maendeleo chi ereno winjruok miketo yes gimoro maber ni public participation to ji winjire to ji come up gi
yo maber maratiro maber minyalo tiyo mondo mi wane kaka weche response no mi koro response en barua yes mano to nyo mano koro wawacho sa mano koro wacho sa mondo ti kode ne ketho gik joka to response ma yudo en loro ndara koro pod wamedo jiwo mana city manager ni ndugu pap moro mana nyisi cha pod nitie man some movable portable toilets to ket kacha even kata kudwa chajo atafi nikech gigo be nyaka bed maintained, there is no problem. But wabed gi alwora maler ma ji nyalo timo ohala maber ma people keeping distance. But loro ndara ma highway ma ji tiyogo nikech jomoko weyo biro e town nikech wach mar congestion. Koro kanye kama giluwo to piyo piyo to connect kaka Mega Road to nyalo dhi gi bypass to dhi kuma dhi. Why inconvenience jogi? Yes. Waduogo bang' thuol machuok mondo wang'iyane na weche mago pod mana johala go. Iwacho ni chichwa pi en gima pi makarana sanene ka pi kere wadhi ng'iyane to koro idwa dhi kony nang'o bende nitie lokruok minya tim kose gima osedhi kama Nasa West mano kwaduogo bang' thuol machuok en mondo wadhi ng'iyane ne koro waseng'iyo dongruok mwang'iyo physical dongruoge mantiere county mondo wang'iyane ni MCAs koro tijgi mar county MCAs ma Kisumu bende gitimo tijgi kaka owinjore mana bang' thuol machuok en chenro ni mano mar Rameny County ma bende koro wantiere gi jatelo mar riwruok mar team iluongo ni George Collins Wuok ma bende wantiere godo e studio kae chenro ni mano mar Rameny mar county mata chenro luonga ni Jesse Mondi Lo Haron oduogo bang' thuolo machuok kende. Machiegni kendo janeno mar Lolwe TV bang' yweyo machuok kende ma bende koro wakano wachak waduogo wang'iyane kar wang'iyo Rameny mar county wago touch e county ma Kisumu jatelo mochung' ne Transform Empowerment for Action Initiative team ma bende yudore Kisumu ka George Collins Wuok bende temo lero nane mathoth ahinya gin kaka jogo ma bende koro riwruogni konyo nyaka kedo ne ratiro mar oganda ang'o ma bende ginyalo wacho to nikech county mondo dongre nyaka kaw pach ji mopogore bed jopiny bed riwruoge mondo eka koro dhi nyime. George Collins ne wadhi break ne wacho ni waduogo ng'iyane na chichwa ma bende nolos maber ma kikadho to neno kolos gi maber ywak nitiere sani wacho ni pi kata na wuon aseneno ok ang'e ni ang'o mano timore. Ing'eni gima timore olos maber to en gima nyaka wa justify nikech ang'o miyo wa complain to kata kamano I am sure ni nitiere architectural design. I am sure ni Kisumu County nigi engineer mane approve every step chulo contractor. Wadwa ni engineer oduoknwa pesa wa. Nikech ka ng'ani certified to nonego bed ni ging'eyo kaka Kisumu en. To currently wan gi gima dho Kisungu kata dho liech luongo ni climate change. So seche miketa building to nitiere gik mang'eny itimo a lot of assessments mondo mi wa come up gi amicable solution ni ma gima timre. Kaito contract mimiyo ga ng'ato bende niga gi liwei ni bwana gini kodhi kaka waparo in such a period of time to nego bende duogo time at no cost. Duogo time at no cost nikech kaka no winjoru cha okete. Yes. Koro interest mara mokwongo ni ng'ama no approve building ni ang'o momiyo pok ondiko ne ng'at manotimre nade manotimo tijni mondo bi one kaka koth ketho gik ji kacha. Mano number one. What is so ang'o momiyo gi hide ng'ani? Who was the contractor? Nikech wan machudo samoro bosetieki. Mata gima nosa bwana gicha noter gi ng'wech Kisumu ka kidwonge ni gimore timo mano sachul en ng'wech mitere. Kendo kanyo manda mano kiwinji. Do kiwinji kane jomoko nodhi bedo gi assembly niki apoko chulgi. Opogre gi contractors moko mago ga umika. Kanyo weche mang'eny ne onge nikech pes dona noikore. Mano nyaka ne team project which was a good thing. But sani gichacha henyo jochiro. And penjire gimoro Jesse ni ang'o momiyo chichwa oseger to pod jo uso pod yude streets. Pod gine streets. Yes. Nikech the sign moger go gicha kata sizes magi kaka oketgo okilokri. Chicho ni nogene jomage gin joma ne ntiere around sports ground koso jomage gene. Mano is also another good question. Chicho ni joma nogere nokia joma gere ne. Ang'o momiyo wacho ni kamano? Mokwongo tik omuk mwalo tok na kumat kacha. Yes.
pok no mi plan kuma kisemuko kati tero jogi kanye kaito chak gol ji ang'owa e street kiketo Kabros. Koro wadhi wanywanre ka nikech kata kipenjo county government ma Kisumu kawuono ni bwana miya uru data mag jorech mag jok mane uso tok Nakumatt. Who are the owners of the stall gionge go? Nikech ne gin anxiety. Otende mano mukanye mang'eny. Gionge data. Koro ibro yudo ni nyaka stall achiel mane nigi ji adek koro jogo te gin owners. Gionge gi data mawacho ni mane en kar ng'ane, mane en kar ng'ane, mane en kar ng'ane. To confusion ne mano kelo tabu. Koro sani aneno ka gitemo loso data kaluwore gi chiro moro migero maruru after ka giselan kore. And I hope ni by the end of the day mano gibiro time yo makare. But gima pod awacho ni ka tich notire ma smoke ber to sechopo kang makoro nyaka engineer bed recall, contractor bed recall mondo tim gino kaka nonego bed notimo. Nikech wadwaro gima dho kisungu kata dho liech luongo ni value for money. Mano nyaka miyo value for money. Yes. Bende usechako chenro okay useneno ka en gima hinyo ji joge ok nyal uso kae ma biro affect gi mapono ne okobedo okolose sani en gima biro dhi affect gi definitely. Ang'o mo bende udwa dhire wachni mokwongo tik onego wakaw gima dho kisungu luongo ni multi-sectoral approach. Onego bed ni jauso cha bende okaw issue ni ma serious. Ng'ama tiyo gi kanyo ma ka gima ji ochigni chako penyane ta adwaro ang'o. Kaka joman kanyo go be olokre ni gino moro mar siasa mane kuma gini bro dhi. Onego bed ni jok matiyo kanyo go bende onego ne ni gima wacho ni is very serious and needs to be addressed. But ka gin bende giling ni wane magirito nu wawuo ang' ne ng'ato mak koda sigu nono ni to bwana in ang'o mi complain to joman kanyo go complain. Koro jok man kanyo go nyaka kuong complain then wan wabro jiwo gi. Wan wasewacho oko ka but koro it is up to them and again onigi follow program ni mondo gin bende giwach ni adier gima kijana ni wacho ni en gima ber wariwre uru mondo wane kaka wadhi romo gi the management mondo gini olosi. Mano koro wacho dong ne joma uso kanyo joma timo ohala kanyo pono ni samoro un sawa to bende samoro ng'ene duol mag jogo ma bende koro samoro wabe wachandre gi jogo winjo matek ahinya samoro koro unja piny samoro ni hinyori ne ni koro in bende koro igolo ywak mari nikech ushuru biro bedo kichulo kanyo ma gigi nyalo biro kethore pono ni ok igolo ywak nikech teko ni kuomi mana bende kaka katiba mano kar mokwongo bende koro wacho dwani mondo koro in bende koro iwuo wachiro no nyalo bedo malach ahinya koro wadonja nene wach MCS County Assembly ma Kisumu. Yes. Gimi gine gichange weche mag dongruok mag county nyaka devolution donje. Gin bende nitiere gin right track. Yes. County government ma Kisumu to en county government mar ohala. County government assembly ma Kisumu en county government assembly mar business. Ang'o momiyo awacho kama? Ang'o momiyo members mag county assembly chulore gi madho kisungu luongo ni honoraria. Mano ke chulore nadi. Honoraria ok nyal chul ng'atno mondik tich. Nikech ondiki tich monego bed ne timo. Omiyo wek nyisowa ni nyibete assembly nyaka midnight. Fupi ibedo moki nyewe momiyo ni bedo kanyo. Jomoko dak bede nyaka midnight. Wawinjire kanyo. Koro mokwongo tik wasefwenyo ni county assembly ma Kisumu en kama igoyo ohala. Trade in, trade out. Emomiyo jomoko choko chir makaw nyaka pesa moko winjo bende gikaw to gichulore e yo marach. To mano momiyo adwa goero kamano ne ethics and anti-corruption kuom nyocho winjo wachwa mo summon MCS mondo MCS odhi o record statement. Adwa wacho kama wadwaro ni uchunguzi otim mapiyo kabisa mondo mi MCS 15 gi wiye manyocho chulre pesa moko nego chul nyaka tere court mabed charged wakwayo chama mar ODM ni jogi nyaka bed expelled nikech gikwelo to mage joma dhi chando BBI. To kapo iwacho ni gikwelo singene gin joma ichich godo. Samoro gini iwacho to poko bedo yani ok oyud joge gi kethone. En gima wachore. Wadwaro no dhi otim uchunguzi sawa. Makose yudi. Magi wuok achiel kachiel. To kwadwa mana ni gibed sa charge no dwoko. Hapana. Article 6 of the constitution wuoyo gimiluongo ni leadership and integrity. Yes. Article 10 wacho ni wabed gi openness. Wabed gi accountable. Wabed gi togetherness. Mondo warang ni to ere yo mwanyalo kelo godongo. Raila Odinga osebedo ka wacho wach mibadhi piny maru ni jikwelo. Bana jogi ok bikwalo dala wakato wawegi. In fact wacha kuwe kuoma ka kore kwa wuoyi maoko. Kole se wacho ni jogi ok tite go timo ohala. Da wacho ni onge gimoro maber ma samoro jogi oseketo. County ga ma Kisumu. Again wanyalo dhi loso. Gitimo ohala. Kel kata mana gima gilise business ma giketo. Kel kata speaker. We wachak gi speaker. Kel kata speaker wabed go ka mondo wawuo. Monda penje ni speaker. Nyocha okel report mane chich go ni samoro minister
kata CC committee member mochung' ne weche mag sports gi make foreign affairs ichich go mana chieng in kiaga ni Moi stadium inoketa pesa to poko tiek ka ger to pesa no nodhi kanyo ang'o momiyo koro sani ni report no substantive tiende ni ya jomoko nyocho dhi otimo retreat morango ne bwana scratch my back, I scratch your back. Let the speaker come here and give thuolo right to reply. To be explain ne joka nyanam. Ni gimomiyo nyocha wito report cha, ok nyocha wito nikech nulunga Naivasha. Nyocha rango ni makosa nika. To ng'ama riek madwa konyo oganda mar joluo ok wit report. Ochiwo recommendation ni bwana doguru mondo urang gini mondo kore kukele mondo wa discuss. Ka speaker osetimo magi duto te bende wan gi MCS ma samoro nya wuok oko mondo meni bende gelu ni gima ni cha report manicho ne bende wa discuss kata wang'iyo mare ochopo kanye Akoro matimore committee manyocho bete mapoko biro ka mondo wach ni ang'o momiyo gine weto manyiso ni ging'e gima timre apoka winjo anybody mowacho ni gima notim ni en tim marach kabisa none. In terms of koro kowuok assembly kanyo speaker bende makoro tayo gine e yono makare kendo wayudo ka speaker mostly wacho ni gitimo tijigi mok gitegemea kata ginindo korka executive bende gin neno adiere picha ni bende koro neno ni ok ginende gi executive e kitanda achiel gi dhok machielo bende ulonge kamano. Ineno gima timre ka jisi makosa ma wan go e counties wagi ni wayiero jok mung'e wacho is alright anyway to waketi assembly en kama dwaro ng'ama nigi lony e weche mag overseeing a project e weche mag representing interest mag jopiny and lastly e weche mag loso chike ka koro ng'ato ok nyal kata loso chike mataye dala ne en wuon bas koro ikawe mondo bi assembly ka mondo los chik madwa tayo jo Kisumu wadhi kanye. Mane momiyo wan gi chandruok e Kisumu County nikech the moment my assembly is dead the way it is dead kawuono there is nothing ma substantive manya timre to mane momiyo kin mana gi ideas mag loso pesa emomiyo ji yudre honoraria ji chulre honoraria. In fact I'm sure ni joma ndiko statement ne gi kiani gi dorai. Another mistake bendi support wache gi maro mar BBI wacho ni dwani biket ka Ward Development Fund bineno kama brutio ahinya as long as ni Ward wacho ni MCS ke otimore nade as long as ni Ward Development Fund ok bi tel ne gi MCA I don't have a problem with it. Now ne bendi telo ne kuro one tier Ward Administrator for instance ingini weche mag maendeleo wawe ne executive team legislature o check gigi an George Collins Owuor ne wasedhi e kote wach CDF makoto rule to our our favor ni onge kaka jese ere kaka mi pesa ni dheti maendeleo basa chaka mi responsibility marango kaka pesa notio mafuo mo akanya nwakoso ne Nyasaye kanye wawe keto semantics mang'enye weche mag chike adwa ni kawe kama ami pesa ni dheti shopping wan garus kata wan geliel achaka medi power in ni ranga ni kaka pesa ni utio gi Kenya mwodake sani ni ma wakwalo nyaka e kanisa ni koro waje ni MCS ge odong gi tije ma be legislative jo piny bendo konyo MCA ka wase decide ni MCA tije en legislation oversight gi gine ne gi representation arambe be wawe lungo gi mondo koro bed very clear main paro mari ne Ward Fund ne terne separation of power status mar korka executive. In fact an kipenja pesa gi duto tanya ka CDF wanywandu wa mi executive gikel no maendeleo terne governor terne governor omanja ko tiyo gi ward administrators ge sub county administrators mondo koro hayudu maendeleo koro kick bed ni joje matimo overs koro kaka sani wan gi 35 wards angata chelang na team na oversight 35 wards nyaka assembly monego bed ni konye tich it is not possible. Anan kodo magede kare okende de kare no romi mondo wach man mogi kapok watieko chenro mano mar Rameny mar county ang'o mabende koro nyalo wacho weche gi ang'e ni nitie weche mathoth ahinya mar de wamedo kae ma jiwo kendo koro paro moko minyalo chiwo ne county. Paro manyalo chiwo en kama yes COVID is real adiri makende tuo mar COVID ni nitie kendo ji mang'eny tho omiyo ada kwayo jodala wa kamora mara ma uwinjo kata munenowa watemuru matek kabisa mondo waen sure ni waritore nikech wan kendwa kae to mar ariyo adwa kwayo governors wagi nyaka ma Kisumu included wuothie time gima dho Kisumu luongo ni spot check we rito report mimi gi jomoko ni gini ber dingi kadara ni loso kama wuotho dingi wuoka hospital wuoka kendi ti wacha chani ka wuono achemo kuma kama kikinyis kata ng'ato in fact ka kata mana Vets kata ka kata mana Uber
moko official ka. Kik ikaw kata official ka, nikech kikaw official ka to nyaka losni ward maler. Mano guarantee. Nyaka kelni doctors morwakre mutwe tai. Ong'ere ka saa 6. Muomri amuoma Russia saa 6. Gi back door to ipenjri nang'o matimre ka. You will be shocked. E gima timre Kisumu ka. Then koro iduogi wach kama be Europe. Kiwuok kendi we gik minyisi ni ng'eni ne wadhi kucho ground bear. Wach mar ground bear no ae. Go yourself, Mr. Governor. Mondo idhi rang ni to leche ma jogi wachogi. Drainage system ma jogi wachogi. Gigi betimre adier kaka iwacho. Chiro manyogi loro ndarani be adier nitiere people keep social distance. Then koro duogi ti address miwa state of Kisumu County. Koro kiyudo ka en Europe ni sawa. Mano report mok ne governor ma Kisumu kende kata telo mar Kisumu County to governors duto te moloto makaluo nikech sani omenyo piny makaluo ahinya. Ging'iane to gigo bende dhi nyime nikech samoro kelo ni report ma ok ne kare. Ka chieng' moro ibro winjo ni gima kama onge, gima ne iwacho ni nitiere bende koro onge. Mano bende ne chopo e giko mar chenro ni mano mar rameny mar county. Wan e studio kae, ne wantiere e studio kae gi George Collins Wuor, mano ma bende jatelo mochung' ne riwruok miluongo ni team e Kisumu kae. Bende winjo kolero gik mathoth ahinya, paro makare ahinya, japiny mondo wuog oko bende wach kuma ahinya, kuma wuoche diye godo, mondo en bende koro gol kapok gin jotelo mag riwruogego bende giwuok mondo mi koro gimi e yono makare ahinya. Chopo e giko mar chenro ni mar rameny county mane chenro iluongo ni Jesse Mondi kane lo Aaron John. Watude kendo odiochieng' mano machielo oriti masani.